mane piny owuondo mogik e nyuol ma jomoko paro norumo, ma joma nyoso chulo fis ong'won, onyalo omo fwa karombo madwa tuomre gi wadgi. Mokoni Nyasaye magi te notimore, to kiwuoyo sani tawinji. Nyinga ok lal nadhi tedo ka gima dhi tedo onge. Nyaka duog reverse. Nyasaye adwa ni chak koda, to chini miweyo ne ji ketho. Adwa ni mak lweta. Amen. Nyasaye lekna ok rem ni chieng' moro ng'ato ne chieng' moro nasomo wach moro e simo moro kan Dandora Festival. E simo no nayude kitabu mopangi weche ruodhi mag pinye nyaka weche mane Pilato owacho. Obama Jakogelo nowacho wach ma kana somo kanyo to dong' koda. Obama ne owacho wach no niya, kiwuotho tineno rem moro kata gimoro monego tim, weweyo gino no wadu moro nego time, kata wadu no nigi pesa, weweyo gino ni nyameru nego tim, weweyo gino ni baba nyimo nego tim. Ok ginyal time nikech ok ginene. In ema ne gino riti, emomiyo gino ofwenyore ni mondo ine. Emomiyo awuoyo gi nyakono mano obedo gi fwenyruok mane nyithindgi te onge go. Amen. To Satan mano oneno fwenyruokno noriwo nyiri gi ich. Dogi mano ni e yori. Detem. Biro nyalore. Biro nyalore. Koni ruoth koro wadhi kodi. Wuo gi rembi mondo weni nafas. Kech remo chamo chiemo, remo ok cham. To somo nyalo kelo chiemo. Kendo gik midich go ne rago, orach kionge pesa. Toto wadwa kata wawacho kama, toto wadwa kata wawuoyo kama, wageno gik mabecho kuom, ok wageno gik maricho, gik mawuok kuom waru. Nitie gik mabeyo mawuok kuom waru ka ng'ato wuotho adimba. Amen. Irayo gik e singruok. Nitie gik mabeyo kata chunyi chunyi aka gigi mabeyo ni nyimi. Koro mbaka migoye n'umudongo chien ni mana miyudo kondiki. To miwuoyo ni an ok anyal ni mana miyudo kondiki. We wuoyo ka Gehazi. Gehazi no wuoyo ni rach no nikech ne ok onen. Koro ywak opete meka ni rach no kawuono ruodha. Ang'o marach? Orach nade tiyalo jatend lweny, jachwech, jatim correction, ng'ama kodhi to duogo. Amen. Nyasaye ok chalo gi jogwen. Konya rangi ne Saulo wuotho e nyime motimo marach, motho ma Jonathan odhi. Amen. To kasa oromo moidho Daudi ka Jesse, to manyo mana nyakwar Saulo, ng'ama notimo marach. Kata Daudi notimo marach, kata kwaru notimo marach, kata en wuogu, to wageno gik mabeyo mawuok kuom warruok ma yani luongo. Gige beyo losonegi kama gibete pangi. Ng'ama nigi lek gedo kama ogwere nikech wang'e neno gik manie yo mabiro mapok obiro e lwet joge. Wageno gik mabeyo mawuok kuom warruok. Kara warruok ber oting'o gik mabeyo.
Waruok kara gima ber. Fwane kama. Ne kaka waruok ber. Oloko nying ji. Joma ne luongo ni jodek kata iluongo ni joma ngima. Joma ne kwecho tindi kwayo. Joma ne jojuogi tindi nyalo modho pi e miechgi. Wacha mawuoye dwaro ng'ama nowinjo gi ite koyan sikul dalagi. Loko Nyasaye pod atin. Sikul tero noyan wuo gi ng'wech moringo. Tawinjo kiwacho. Amen. Ni gik mabeyo nitie. An kod asomo. Chunya e asechiwo iwar. Wediyo chunyi. Ibro kwanya ming nogawo. Aming jadini ti. Kendo ibro kwanyo no ni yes. Kata no yan somo. Masomo no tuoto ukapi motuoto chula. Unu tema kigike nyingi te a. Kigike nyingi te a. Une majua kali no biro nu. Okero ndiki. Nyasaye en ng'ama kare. Ongi kami kechakecha. To jowadwa kata wawacho kama wageno gik mabeyo kuom gik mawuok kuom warruok. Ang'o mamit mohoyo mama owinjo. Okay. Doko tuo kobedo mangima. Yesu. Ngima okay. Mam. Ka ngima ni e nying Yesu. Mano. Kusopo kisomo kama ndiki ni duto manuchiwe ngima gi nitie kutuo ne ok thone. Ndiki ni ngima gi nitie. Duto manuchiwe ngima gi nitie. Okaw mare. Kata wawuoyo kama. Wageno. Dala wa ugeni e gimoro. Dala na sani mwawuoyo ni mama moro seti. Tolamo kogeno ni kokalo kuom joma tindo moneno ni ema gima bayo go biro ng'ama tin no to koro ok winjo wach. Eni ndagone thum. Omiel masamoro miel mag bath sianda ne konchiel dende modong chunga spray. Rito san machielo. Mano ka in go ti aye ne rach ka ok iwilo namba. Uneno ka jothum be oringo donjo warruok odhiambo tas kanyocho timo neno. Koro iluwo gima ji ringo weyo. Ichalo jomoko moka dwa talo nying lembgi. Gisiko giwacho ga niya ni dinwa ni mane Yesu weyo. Bing'e gima ng'ato weyo. Gimo joge moko neno ka do dhigo. Gima onge tich emiweyo. Iyudi duong'. Wewe begi ma Yesu dhigo. Ma Yesu ne ok mowe. Gima weyo ka wadhigo kuna janeko. Ka Yesu moja ware moyudo ka tije tek mok nyal dhi kode, in tidwa dhi kode ka. In dhano machamo kuon. Inde nyal. Joma tendo winja u. Katineno ka gimoro
wang'i kata obed ndawa kata kong'o koni no. Nyasaye ka wachni loso kendo wachni nyalo duto. Amen. Nyasaye an maran ni emimaka. Nyasaye ok odagi. Onekni nokawo jomofuwo ma mag piny. Nyasaye ok odich gi joma riek masungorego. Nyasaye dwaro mojwang' mocha mibolo law kuome mikuodho. Manyaka puthi yudo ka kuodho. Puth maonge tiende. Be kuodho ng'ama wuotho man gi tiende. Jachien joga. Jachien miyo jokimi kuodho jakansa ni ng'ene ng'ane nigi tuo mar kansa. To jakansa be kuodho jokimi ni ng'ene ng'ane nigi tuo mar okimi. Jojela kuodhore. Wawuoyo kuom Nyasaye momiyo polo nitie to piny nitie. Nyasaye machulo chieng' wuok kuma wuoke to podho kuma podhe. Amen. Amen. Kendo awachoga ni juoke onge makasore ni baro koth mati dagi bare ga chieng' ka juoga nitie to tere chieng' nindo sani. Okani chieng' wa ma piny te nwang' ka chieng' onge nikech en gi bilo. Nyasaye kende manomake ne Joshua Kanum kochopo singruok. Nyasaye nyalo mako tho maneko dala mondo chop singruok. Nyasaye nyalo mako dhier ma dala mondo chop singruok. Hallelujah. Nyasaye nyalo geng'o ich mamiyo nyimege ni wang' mawe sikul mondo chop singruok. Ni koro moro nyaka som. Onyalo chungo gi. Kama keta mondo aher Nyasaye. Jati Nyasaye Agwanda Kandara. Wuodi osesomo. Tich owuok momiya soga. Wiye romo donjo ofis. To Nyasaye kona Agwanda ni gimitim. Bidolna. Agwanda odhialo Nyasaye gi im siling 7,000. Okele chon to wasika Agwanda neno. Kodong' ndalo 3 to guok moro kabe dala. Mobuogo rombo marombo chodo moringo molal. Pok oyude nyaka kawuono. Agwanda bonyonore ni Nyasaye nyaka timne wechene. Ochako chukore 6,000 moko kelo goyi. Amen. Kanendo ni kiny wendo biro. Guok osieko. Obuogo to tol notegno. To koringo mogik to tol ong'awe malo to kolowar to sim. To pesa orumo e fuko. To amalo dhir jaduong' wadgi to wuoyo go to holo im. To kelo to lamo Nyasaye. To wuode jotimo penj. Gimomiyo amor gi singruok. To wuode yombo to nikech ojaluo. Ikawo namba 2 nikech Muluya. Mumias ne Waluya. Indike tich tiwe wuod Agwanda. To Nyasaye mok nindi. Musa neno kaka jalo wuotho gi kaka jalo no chandre ma moro lal to go ol. Moro to dagi ol. Gimomiyo kichope gigi en olo mar chuny. Jalo choti yudi machiel mochamo msache. Chieng' mano chamo sara kinde. Oyudo kokawo koti mong'awo omer molapo dhoge machwer. Joma donjo e ofis nwang'o ng'ama ok nyalo wuogo. Nyasaye Agwanda mere. Pike kong. Nogole mayom ka ok oti dwe mar 2 mokelo ng'ama notam.
nyaka sani. Gifwen kara ne wamayo ng'amone gutitich ne wamiyo jora tich. Iniluwi yo binano ni bendi. Mudi chopu weche mani wacho langaya. Wane pap. Weluoro gimosetimore. Onge gimosetimore marach ma ok nyal duogo maber. Nikech geno mantie en mar gik mabeyo mawuok kuom warruok. Be wari kuna Nyasaye ni wuoye kendo. Dongineno koduogo wuoyo gi Ibrahim to wacho mayando kano. Nyasaye ok nyalo wacho ni weche te dichiel. Kompyuta mar wibro gig piny biro lombi. Doneno ka gilombo ji we wach. Nitie mokan mi dhi wach ni gi nyime. Amen. Nitie ma ok wacho sani ma kinyo wach kiny. Nitie ma nyoto wacho kichungo hema. En gi mobro wacho kibano hema. Chunge wechene mondo irite. Ng'ama dwa nene nyaka rite wach. Apake. Ukaneno joma tindo miwuoyogo. Thoth mon gin ga jo after all. Wuoyo kodgi ditama. Anasenyuologi obadhogi ka gibedo joma kare wachgi. In mobolni kede ni be iwinja. Osenyuoli obadhi ka ok ibedo kare wachni. En oserome mare oyie tho. Ma kata kinyiki ka pi wang'i chwere sanduku to ok chande. Onego wawuogi nomaneno ka kumodhiye pod nigi nafas. Gir kwang'e moongego. Wawuoyo kuom Yesu gir kwang'e. Joka nogweyo ni rangaye makwan adiera taro. Mano dwaro dhako moro ma yando riembi to warruok oduoge ode. Kuon Nyasaye nikech iduoga dalani koro kwan koda dala manoriemba manochayani. Mimialo mon nyiekena te. Kendo amen. Oda manodong' chien ni ema koro bet namba achiel. Nikech oneko ni joma ni mbele nodog chien. Hallelujah! Wapuchwani tima kamano kaniti. Titima ng'o. Kare tiendi. Itimia. Thuolo no mari. Thuolo no mari. To joma ni chien nodhi mbele. Kalgi nafas no. Mano gap mari. Kanyo kari mar kago. Kanyo kari mar kago. Ne thuolo moweni. Wach ma wuoyo dwaro ng'ama neno. Mandalo duto gige bire chien ipare tung kom ipare guogi. Ere ng'ama guogi ni dalane ka guogi midewo. Ting'na lweti. Kata obed guogi mag polis. Mondik get ni umbwa kali. Onge mimiyo top layer. Ineno guogi mawuotho kage. Odak mana gi pilogo Calvins. Gi ng'injo mag kuonde. Mabaki mag chakula. Chogo modeyo ng'ato ma ng'ato hako. Ichokone. Yesu kuone bako chami ok kare ka okuone nyithindo mondo mi guogi ka nyithindo pok oyieng'. To bako chabe odagi. Amen. Amen. Ka ok iwinjo tibiro pari tung kome pare guogi. Ni kuongi gwedho jo milemogo ni dwethi ni biro ga mana chien. Mine ka wadu timo neno. Ni jo wadwa Nyasaye. Amen.
Mara. Marato. Abenda benda bicha ko. Karangora tego. Ah. Na joma nyotimo penj gi nyathini osedhi e colleges gi university te mari odong en tum kome pare guogi. Wabiro gi gire mbaka. Luonge jabu Nyasaye un. Ng'ama gimo wache wiye mong'eyo mondo chopi. En okodewo kata ousi. Ahere nikech owuotho gi Joseph ka Jakobo ma kata jodala gi no use. En odhi adhiya kode. Ng'ama oyie dhi kodi e jela. Awuoyo gi ng'ama ne chiemo to chiemo remo. Mowuondre noyieng' mondo nyithinde ochiemo. Wabiro gi wuon dero. Ng'ama yieng' oliech to yieng' orawo. Ng'ama loko daya to nong'eche e thim. Ochamo poyini to muodo dumbi to chamo kunde to chamo nyabede to chamo ng'owo to chamo mapera. Ochanjo gi kendgi to luoko negi okun kendgi. Gima tek en bedo mar Nyasaye. Ibrahim wuoth adimba. Koro gik mabeyo gi mag ng'a? Joma ni chien notel to joma otelo nodog chien. Be ineno position? To Nyasaye kiwuoyo kama dong an mane chokruogni. Nyasaye ok an man ka. Wacho nokalo ng'ama wilo bulo bando ma chuore ohero dendo makato titi dendo ne mamana. Wacho no dwaro ng'ama neno ke tipo manyo beti uti. Oko budhi ochalo lum oti ewi tado mandalo oro totuo. Wacho mawuoye no dwaro ng'ama dala gi chala lodo pap maleta ing'wedo. Apoyo mowuotho dala gotieno ng'wede. Be wang'i oseneno? Be iseneno? Iseneno kama ikadhogo? Iseneno kama ichung'e kosingo? Doge chakruok 17 15. Kendo Nyasaye nowacho Ibrahim niya, kuom Sarai machiegi. Ibrahim osebage ni noneno Agar monyuole wuoyi ni Ismael. Oparo Nyasaye oluwo ndarano. Nyasaye koni no Ibrahim an Agar nokawuo kuome. Awuoyo mana kuom Sarai machiegi. Ang'o ma wawacho godiechieng' lale migole geno mimanye plan B ema wuoye. Onge gima Nyasaye neno ka reject monyalo weyo. We moda penji jogweng'u ka onge joma wuotho makawo chumbe motowo machon. Idendo ni jo scrap. Chuma mane wito to ng'ato miye pesa nang'o ka ok gino dilokre gimoro. Nyasaye mineno ka ok nyal. Nyasaye dwaro gimoro mokadhi. Ere nyathi ma wiye dik mok kal penj. Amen. Wamany go digri sani. Mariek no ma beto kel ma digri.
Naneno rongo rabolo este. Kama Nyasaye wuoyo gi ji wach moyongo gi makaka giwinjo onge. Jowa. Gi Nyasaye wacho ni gimo ingi winjo. Nyathi modenyo kata omadho ga chak onyalo muonyo ring'o madai muonya kata dei. Ibiro neno gimoro gi nyime kanyo. Ibiro neno gimoro gi nyime kanyo. Kata churi misekwano ne chuo loyo. Ma en onge gima timo mawuogo maber kuome. Kanyo gimoro ber. Kiyie, in minyalo tero ne gima ber kiyie. Ayai. Mana kuom Sara. Maike bose donjo prochiko. Wuoyi mati paro mondo gemne ma ok ne lainde. Wamiye ng'wono dhi nyuol ruodhi. Ere dhako bilano ma od wuode maduong' onge gimoro. Ere ng'ama okelo nyar jawuoth mosikone na broei. Nyasaye singre wame ok kadhi. Eno kuti yine miti. Yesu singo kaguro ne piny kod polo to no kadhi to wachna. Yes. Wach Nyasaye mo ai dhoge. Tiekna gi muma mora we jogi orit injili ok giwinj gini. Weri gi kanyo. 45:19 Isaya. Loko manyien kantie. Ngato niko kanyo. Ai loko machon wabro somo 23 mare. Ka onge to somo machon. 19. Somo wana kwa keri mali. Wacho. Wacho. Ok awuo ling'. Nyasaye wacho ni en Nyasaye. Ok odwar ka moponde mondo wuo. Ng'ama wuoyo ling' en ng'at ma onge gadiera gi gik mowacho. Kendo luor ni kokete ni koro wuo maber tenyalo yude gi kosa. Koro odwaro kama opondo. Odwaro wuo ling' e ite ji koko ni ji ni kiko wache na wacho. Nyasaye koni ok ochal kamano. An ok awuo ling'. Gik mabeyo go otangasa gi tum nikech gin tie. Ok awuo ling' kama opondo piny motimo mudho. Bende pok awacho ni joka Jakobo ni mondo okwaya gima ok asechano ni abiro miyogi. Iluoro kayem. Onge gimibiro kwayo mana Nyasaye ok ochano ni nomiyi. Aluor kayem. Amen. Mano momiyo chayo ngoro sani. Maneno nyap. Luoro weya. Wuo. Kwani ni dwaro. Yes. Kato bedo president kwa mondo bidalani. Okasa wacho ne dokada kowo. Nigi kwaya gimana ne okachano. Nina megi.
chal ko ranga lami gigo ke kaka chal ngamo ke ri pap kaka chal wuon we ma wuyo kodi ngamo nge mbele ni ma wuyo kodi ngamo nge dwaro mar chunye ma wuyo kodi aton sae ne sayo na gidwaro na iyo to pinyi mi nyasaye mamalo Dongi Ngato wache miwinjo. Ugimo winje metimo. Lamo wadonde midwoko. Poka kone nokana kobo mono kwaya gima ok nachano negi. Awuoyo gi nyako manosomo ochung'. Dongi sikul. Awuoyo gi nyako manosomo kene kaonge tich. Osedhi sikul. Kaw tich. Poka wacho negi gima ne ok achano. Ma Nyasaye wacho osechano. Nyasiki motami. Nyithindo duto magisomo bendi makare. Yes, aseramo. Nyasaye aseramo. Ana wuoyo. Ena Nyasaye.